Dibedni tuo mar mpox landore pacho kendi mendi to Kanyero County ma Kisii kanyakla kod mano ma Kiambu golo Kanyero ote ni ntiere jotuo ariyo michich godo ni ntiere koda guonyo mar mpox e kinde go mabende piny owacho lando ni pod gimedo redo kendo timo apedha ne jogo eko madibedni ne oromo gi jatuo mokwongo pacho kendie. Wachno wamedo luwe kanyakla koda weche mamoko mabende waiko ni odhiambo masani mabende oting'o chenro marwa mangeso kangeso mano mar mine wacho kuma bende wang'iyo kenge mabende joma mine osegoyo e weche mag telo bobedo koda wendo marwa e studio mana bang' kinde machuok. Weche ma omiyo pek gin magi. Counties ma Kiambu kod Kisii ogolo ripot ewi jotuo moko ariyo michich godo ni kod tuo guonyo mar mpox. Anakuja sumbua mimi, anataka uwa mimi nihame kwa uma yangu. Sasa ndio mimi nauliza serikali, tuna mtu anahamishwa namna hiyo? Tena nauliza mtu anaseka ni mojabi. Anyuola more gwenge ma Kiamachogo e Bobasi County ma Kisii omuko od wuodgi ka giseyo nyathigino kuom tudogi kod weche juok kendo dwaro negogi. Migawo mar somo oyango kaka ibiro bed kicholo ne jopuonjre omenda mag somo e bolai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. Machiegni weche manyien magoyimore nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka mana kaka pile weche gi bende luoko kalelai marwa kata weche go eko mago mag tudok e yor mbui mano Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Ote magi bende mana kaka pile warwako kokalelai mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Kathieth mar Vineyard mantiere boma mathika County ma Kiambu goyo report mar jatuo moro michich ni ntiere koda kit guonyo mar mpox. Kaluwore koda report maor kod jatend od thiedhno, jatuono ma en nyako ma jahigni 21 tie kambi moro matero lemo mar avocado e pinje maoko mantiere gweng' ma Kenol. Wachore ni oseromo kod jonyiewo kod joriembo mag safar mabocho makeloga olemo e kambino koa Uganda, Tanzania, Bungoma, Sondu Miriu kod Nandi Hills. Komachielo sirkan County ma Kisii oyango ni ntiere miyo moro ma jahigni 50 michich ni nyalo bedo koda guonyo mar mpox. Miyono nochope od thieth ma Dolab Clinic mantiere sub county ma Bobasi mano tarik 15 dweni. Kod ranyisi mag tuo mar mpox miyoni hinyo bedo kod safar mathoth e pinje kata e chiche ma aluora ma Nyanza. Miyoni no thiedhe modok pacho kapodi nono chal mare machiegni. Migawo mar somo oyango kaka ibiro bed kichwalo ne jopuonjre omenda mag somo e bwo lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. E bwo chenro no, jopuonjre mantiere band mokwongo moyang kaka jopuonjre mawuok e anyuola ma yuto ne ni piny mogik ema biro yudo sir mamalo mar omenda ka familia magi to biro mana chulo 5% kende mar fees madwarore e course ma jopuonjre timo. Mai biro e seche ma mbalariany ma pacho ka osechako chwalo barupe ne jopuonjre mondego riwre kodgi e hikgi mokwongo. Joyce Oduor gi ler mathoth. Jonyuol kod jopuonjre monego riwre kod kuonde tiegruok mamalo kochakore dwe mar 9 higani. Migawo mar somo koro chiwo ler ewi kaka jopuonjre biro bedo ka yudo sir mar omenda kowuok kuom sirikal kod omenda ma familia ka familia biro bedo ka chulo. E bwo chenro manyien mar chwalo sir ne jopuonjre opogi e kidienje kata bands 5 kaluwore kod chal mar chan mar japuonjre. E kidieny kata band mokwongo kama familia nigi yuto mar shillings 5,995, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 70, hola mar atamalo 25, ka familia to biro chulo mana atamalo 5 kende mar fees mar course ma japuonjre timo. E band mar 2 ma familia nigi yuto mar 23,670, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 60, hola mar atamalo 30, to familia biro chulo atamalo 10. Band mar 3 kama yuto mar familia en 70,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 50, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 20. Band mar 4 kama yuto mar familia en 120,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 40, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 30. Kae band mar 5 kama yuto mar familia ohewo 120,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 30,
hola atamalo 30 ka familia biro chulo atamalo 40 mar fees kaluwore kod kos ma japuonjre timo. Kuom ranyisi ka japuonjre nitiere ban mokwongo to dhi timo kos mar bedo laktar kata medicine ma fi mare en 612 e higa achiel, japuonjre no biro yudo scholarship 428,400, hola mar 1,153 to familia mare biro mana chulo 30,600 kende. Japuonjre mantiere ban mar 5 to dhi timo koso nogo mar medicine to biro yudo scholarship mar 183,600, hola mar 183,600 to familia mare biro chulo 244,800 mar fees michulo e kosno. Mbalariany mopogore opogore ma pacho ka koro osechwalo barupe manyien ne jopuonjre mabiro riwore kodgi e hikgi mokwongo, ka mbalariany ma Kenyatta ema osechwalo barupe mang'eny mogik magin 6,532 kiluwo kod mbalariany ma Maseno mosechiwo barupe 6,336, mbalariany mar UON osechiwo barupe 5,780, ka mbalariany ma Garissa ema osechiwo barupe 220 matin mogik e kin mbalariany mamoko. Barupe manyien go biro chiwo ler ne jonyuol e wi omenda ma janyuol biro chulo e tam ka tam mar somo, kaka yorno mar tieko bagni manoneno e kinde ma okadho chien kendo nomiyo ruch oko barupe mokwongo. I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree program. Migao mar somo nogolo chik ne mbalariany duto mondo ne ni jopuonjre duto oyudo barupe maggi ka chopo tich tarik 19 dweni, kaka yorno mar miyo gibedo kod ikruok makare mar riwore kod kuonde tiegruok mamalo. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jodak e kaunti ma Kakamega cholnegi singo mag dongruok mopogore opogore e kinde limbe jatend piny William Ruto kono. Singogi oting'o tudo stima e gwenge, tudo pi kanyakla kod gero apeyni. Ka Ruto wacho ni dongruogegi medo bedo makare kaluwore kod tiyo machiegni kod josiasa mag ODM e sirikande. Tumekubaliana ya kwamba sasa sisi ni timu moja. Hiyo kazi tutashikiana, na Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tukiungana hii kazi yote hii itafanyika na tutarahisisha hii kazi. Sirkal ma jomoko luongo ni barwa bar neno ni okelo ne jodak e kaunti ma Kakamega mich ka jatend piny William Ruto ochopo kanyo koyango chenro mopogore mag dongruok koting'o mano mar stima. We are going to be spending 2.7 billion on rural electrification. Tunaelewana jameni? Tunataka kuunganisha watu 35,000 wapya katika huduma ya stima katika awamu hii yetu ya kwanza ya kuunganisha stima mashinani. Omedo ni mar neno ni stima ochwal e gwenge te, gibiro tiyo machiegni gi jood bura ma kaunti no kendo neno ni stima ochopo ne ji. Kila mbunge anajua kwake mambo inaendelea namna gani, na tumekubaliana wao ndio watatusaidia tujue ni kona gani haijafikiwa na stima. Kamano bende osingo ne gichwalo pi ka chenro no ochiko mondo orum ka chop giko higa manyien mar neno ni ot ka ot nigi pi freji. Almost 200,000 people will benefit from that electrification in Kakamega County. Tunataka kufikia Disemba mwaka ujao, awamu ya kwanza ya hii project ikamilike, watu wakunywe maji. Chenro mar gero apeyni jatend piny owacho ni ng'ikruok nobedo kaluwe koda chik mar omenda ma higani mane olwar momiyo chenro ma kamago ok nyal timore. Kata kamano osingo mar doke mesa mar neno ni pesano oyudore. Tulikuwa tumepanga mpango mzuri, tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Sasa mimi nimeambia Malulu hapa na wabunge wenzetu, si ndio? Tutaenda tupange tena. Jatend piny bende olando gero chichni maromo 19 e kaunti no mabiro bedo manyasani manigi kuonde kano chiemo ahinya mago makethore mapiyo. Tunajenga soko mpya 19 hii Kakamega County. Tayari soko 8 zimeanza. Zile zingine tunafanya procurement. Kuna mahali tuko na matatizo na ardhi, tunashirikiana na wabunge na county government. Pur mag niang' bende nokodong' chien kosengo mar ng'iyo wach bech niang' ma jopur yuago ni piny.
Bende osingo mar medo chwalo machiegni mbolea manengone oyweyo mar medo jiwo pur e gwengego. Tunataka mkulima apate haki yake. Bila ya mkulima, bila ya miwa ya mkulima, hii kiwanda ni bure. Kwa sababu haiwezi kusiaga hewa, haiwezi kusiaga maji, haiwezi kusiaga makaa, lazima tutafute miwa. Mimi nawahakikishia tukishirikiana na county government na mheshimiwa baraza yuko hapa, tutahakikisha ya kwamba hiyo mbolea inafika mahali wakulima wanaweza kuifikia kwa njia rahisi. Moko kuom josiasa makaluwe sub county Manyakach, county ma Kisumu, kwayo mondo sirkal masani otis ni broad-based government oneni otiyo kod thuoloni matieko chutho tulo masiko muoch Sondu e tong' ma Kisumu kod Kericho mondo jodak maluora Manyakach kod Sigowet oyud kwe mochwere. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Kane giloso e nyasi mar sidho ayanga, Archbishop Shem Agao mar kanisa Evangelistic Miracle Church gi dho ngere. Sahizi sasa tunamuita Archbishop. Josiasa go ne oyango ni gisiro okang' mane ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo mar tiyo kanyakla kod piny owacho e kelo kwe pachoka e kinde mane ng'anyo mar rowere mane sundo sirikal ne osaso piny Kenya, wach mane osir kod jodolo. Anyalo wacho na mora ahinya gi okang' masani our president okawo mondo ti machiegni gi party marwa mar ODM mondo jowa mantiere ODM manyo kawo mondo dhi okonyi tich, mondo luok kuonde manyo osekethore, mondo dong' maler, mondo Kenya obed Kenya ma ji duto ni e iye, kendo ji duto hero, kendo ji duto tiyo wang' achiel ma ok ng'e ni mang'a to ji riwore kendo ji tiyo kaka oganda. The church will continue to view political leadership as a partner in development and service to society. We will cooperate with the government on administrative matters and seek opportunities where our contributions can make a positive difference. Kwayo ni mondo kwe mondo bedie. Wan mai lambo wan nikeche lweny mwago wago lweny mar wichongwa. Dwaro ni mondo wawache adieri ne piny. Josiasa go ne okoni ma e thuolo makoro riwruogno motis ni broad-based government owinjore onyago lemo maneno kaluwo ahinya to etieko chutho tulo mosiko muoch Sondu e kind jolang'o kod joluo nikech tong'. Problem mang'eyo ni kindwa gi lang'o en boundary. Ka chieng' ma boundary no bed established moket ni joluo gi ka lang'o gi ka to lweny mane kindwa gi lang'o no rumo die chieng' no. Wasebet gi tho mang'eny, wasebet gi ute mang'eny mokethi, kendo kata mana revenue ma ikawo Sondu osebedo gi weche mang'eny. Wakwayo ni sani makoro jatendwa Raila Amolo Odinga nyalo mosore gi William Samoei Ruto ni wayude solution ma permanent Sondu. Bende ne gisiemo wenge jodolo ka gikoni jodolo osebedo ka ochungi jopiny. Gilero ni moko kuom jodolo osebedo kanindo otanda chiel kod sirikal emomiyo Kenya nochopo kama nochope ni mochuno rowere mondo ong'any. Gidwaro mondo jodolo obed joratiro e weche yiero kod ka weche mag loso piny Kenya. Kanisa onego bed chuny kata conscience mar piny. Ka kanisa ochako dak gi jomotelo negi ka gima gin jomisiki gochoro negi moro kama kendo ichoro negi gimoro kama to piny kethore. Sani pinyni osekethore nikech kanisa ok osetiyo tije monego bed ni otiyo. E kinde no bende jodolo nokawo thuolo mar kowo jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo koro oked kod yore mag mibadhi ma osemiyo omenda mag jo Kenya itiyo godo e yore ma okel dongruok ne japiny. Gima kelo pek ahinya Kenya waka gin weche mag mibadhi. Dang' wakwa nyaka mheshimiwa Mbadi mano yiere migawo mar omenda. Jaduong' tema ne mondo din yore lura ne weche moko mamiyo mwandu mag jo Kenya tiyo yo ma ok owinjore, mamiyo piny bedo kod midenyo. Jalup komishona Makono bende nosingo mar neno ni gimedo rido arita e alworano kendo kwayo jopiny Makono mondo ungi lwedo kendo ti kodgi kanyakla e nyayo kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Komachielo jodak ma Nairobi man gi timbe maricho kamoting'o layo oko e lela kod lela luora kod kuonde ma ji nitiere
Oidore kamateka apisas mag kaunti ma Nairobi nomoka pedha mager mar mako jogo malila luora. Odhiambo Ian Derrick lero no mathoth ewi wachni. Jago ni nenore ka layo e kor ot ka otemo pondo kendo ok ong'eyo ni apisas mag kaunti nene. Otemo ringo kendo apisas go lawe mandhiye kendo kete e nyamburko mar kaunti. Chika hapo ndio wapi unakojoa? Sisi kuna makosa kukushika ukojoa hapa. Sawa, weka yeye ndani. Jal moro kendo e apaya ma ok opondo, koko tieko layo oko kama ji nitie. Ka ok ong'eyo gima rite. Matin nono to oyudre e lwet apisas go. Unafanya nini hiyo, mbona unakojoa tao? Apeye maboma ma Nairobi oseng'ere kaka kuonde konyruok kendo kuonde wito taka. Ka jo ohala ma uso e geng' apaya bende ne ondhi kod apisas mag kaunti, tok yudgi ka giwito yuk olemo ma osecham aoyaye. Gima nochuno mondo gikwany taka go magisepuko. Kaluwore kod chike ma kaunti ma Nairobi ma higa 2021 e wi rito alwora, ng'ata moyud kalayo kata konyore e lela onego go fwai mar omenda maromo 10,000 kata twech kuom dweche 6 kata te. Kamano bende, johala ma uso chiemo e alwora mochido, chik wacho ni onego twegi kuom dweche 12 kata go gi fwai. Apisas mag kaunti ma Nairobi koro wacho ni mane mana ranyisi ne joma ni kod tim marach mar lilo alwora, kasiem igolo ne joma moko man gi timbe makamagi. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV. Kaunti ma Nairobi kanyo koro wacho ni tieka mondo koro wadhi. Komachielo en ni Dorcas Agik Oduor chigni keto historia kuom bedo Attorney General kata jang'ad rieko maduong' ne sirkal mokwongo mamiyo pacho kae. Mae biro bang' kamiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kod od bura mamalo podho gwelo mare. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa gik mopong'o dheru mar Dorcas Oduor bang' chamo muma kaka Attorney General mar 9 mar piny Kenya. Mana kaka nyinge, Dorcas Agik Oduor ogik keto historia manyangafu kuom bedo Attorney General mokwongo mamiyo e historia mar piny Kenya. Dorcas man kod lony mathagalany e weche mag chike ne opuodh kod komiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kaachiel kod od bura mar bedo Attorney General mokwongo mamiyo. Dorcas Agik en nyaluo ma otiegore kabisa e weche mag sheria. Osetiyo office Attorney General kendo osetiye weche mag prosecutions gi higni mang'eny. In fact, kadide bed ni piny tiyo maber, Dorcas dino osebedo DPP, Director of Public Prosecutions, chon gi lala ok sani. Koro e weche mag chike gi gin weche ma Dorcas olonye kendo osetiyo tijni higni mang'eny. Ma an gi pacha wacho ni king'iyo lony mar Dorcas to olonye tijno kabisa, kendo yier moyiere kaka Attorney General en omi ng'at man king'iyo lony mare en ng'ama oromo godo. Bang' chamo muma, Dorcas Oduor dhi bedo Attorney General mar 9 e historia mar piny Kenya bang' jatend piny William Ruto riembo tich JB Muturi dwe mokalo. Kata kamano, gwelo ma Dorcas Oduor biro e kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo wendo e korido mag doho kuom chako chenro ma odhi ataro kod katiba, gino ma okil Kamalo Kawilis Otieno neno ni tich ma ochomo Dorcas Oduor ok yot. Ok yot. Ng'ama odhi tiyogo ok ng'ama yot tiyogo. Kaka wacho ni en ng'at ma omi tich mondo advise, kasto advise kaka advise. Dhi bedo ne mapek mbele ka. Koro Dorcas kabo chiwo paro maliw kaka chik wacho, ok en tije mar neno ni sirikal otimo kaka wacho no. Pod odhi we wach ne sirikal mondo tim kaka gipare. En mare en mana ng'ado negi rieko ni chik wache kamae. To winjo rieko mong'ado negi no to mare gi. Koro ibo neno ka podi weche gi pod ok bilokore. Nikech an kata ka ng'arango JB Muturi kata Kihara, magi ne gin jok ma bende olonye chik, ne ging'e weche gi. Tang'o momiyo gik mane gitimo mang'eny, gik ma sirikal ne timo mang'eny, ne gitimo e yo mok luw chik. Manyiso ni kata chik mag ka ong'adne gi rieko, chik be gisomo giwegi, ok gidwa luwo gima chik wacho. Mane shida maduong'. Koro rieko maduong' ma Dorcas nyang'ado ne Ruto en nyiso ni nyaka ing'e ni muma mane chamo Kasarani
Men muma manyisi ni mondo iluw chik kaka chik wacho. E bwo telo mar JB Muturi kaka Attorney General mar piny Kenya, chenro madongo mag piny owacho mag Kenya Kwanza kaka chenro mar gero udi ma nengogi oyweyo, okumba manyien mar thieth kata SHIF, gwelo jolup jotend migepe kaachiel kod tero obila e piny Haiti ne ochung kod doho kuom dhi ataro gi katiba. Okang' ma kamano ne okelo penjo mathoth ni ng'ano manindo e tije e kind jong'ad rieko ne sirikal kod jatend piny William Ruto. An aparo ni jong'ad rieko osechiwo rieko maliw, to shida en ni William Ruto gi jo sirikal ok dwa winjo rieko maliw. Gin ka giseamua gima gidwa timo to gitime. Chik gineno ni chal mana roadblock ma pogo gitimo gima gidwaro. Ok girang chik kaka wacho. Ok gidwa timo gima chik dwaro ni mondo gitim. Mane kuma shida maduong' nitiere. Kadi ne bed ni gin joma rango ni wadwa luwo chik. Gigi gin gima ng'ata nyalo somo, ng'ata nyalo neno. Gin giwacho ni wadwa timo political objective, nwa tim gima kamae. Koro ok gidewo, bok badhgi ni chik to wacho nang'owa kaka onego bed itime gino. To mane ma dhi bedo shida maduong' ma Dorcas dhi yudo sama omiye tijni. Nikech odhi somo chik kaka chik ondiko, to odhi lero wach kaka chik dwaro, to jogi ok bi winje kaka gisebedo kok giwinjo mosebedo e apisno e ndalo mambele ka. E kindeni, buche mag osuru mag mauta kata fuel levy, chenro mar gero udi, chik mar omenda mar 2023-2024 kaachiel kod okumba manyien mar thieth duto pod ni e doho, kendo piny owacho dhi somo rieko maliw mar Dorcas Oduor ewi chenro makamago. Ere kaka Dorcas Oduor onego chom osigo makamae? Kaber onego bed nowacho gima chik dwaro. Ka kuma jo sirikal nokotimo kaka chik dwaro, onego nyisgi ni chik ne wacho onego tim kama to nokotime. Koro ranguru kaka unyalo regularize, utime yo ma chik dware. Ka tek negi to girit mondo doho oamua, owit gigo oko. Nikech samoro nyalo wacho kamano to jogo bok bi winje. Koro ebe wene doho mondo doho mondo wache. Nikech kata king'iyo wach mar bura mar chik mar omenda ma 2023, doho wacho ni onego bed ni chik mar ni Appropriation Act bed gi revenue estimates, pesa midhi choki gi kaka idhi tigi pesano, bed kumoro achiel mane miluongo ni budget. To mane gitimo, ne giketo mana kaka idhi tigi pesa, no giketo kaka idhi chok pesa. Koro inyiso kaka idhi tiyo gi pesa, to kinyiso kuma pesa ni wuokie. Mano gima chik owacho e katiba. To doho ma High Court owacho kamano, Court of Appeal wacho kamano. Koro Dorcas ok en ajuoga mondo lok wache gi kodhi malo kucho e Supreme Court. Kibed ng'ama riek wacho ni kata notimo marach, walos uru regularize, walos Appropriations Act, mane kaka idhi los pesa, chok pesa, kaka idhi tigi pesa. Mane kwaluwo chik. To kok giwinje bende girit mondo doho time kaka doho timo. Achiel kuom midhiero mane ochomo Attorney General machon JB Muturi ne en okang' mar migepe mag sirikal rem kawo pache ewi chenro mag sirikal. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni Dorcas Oduor nyaka ikore mar kedo gi midhiero makamano. Dorcas dhi tiyo maber. To kapo ni sirikal pod dhi timo gik maricho gi, kik wawach ni en Dorcas emoketho. Wawach ni ng'at ma Dorcas omiyo advice ema ite odinore, ok dwa winjo gimokone, to ok dwa somo gima chik ondiko. To mane William Ruto, en koseamua gima odwa timo, kako dwareno e kako time. Chik ok romne, ok chalne, bok kopar kata ni chik no nitiega. Willis Otieno medo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka chak tiyo kaluwore kod chik ka odwaro tieko midhiero mag doho chungo chenro mag sirikal. Koro Ruto en owuon ochwong rangre e iye. Nito bende gima chik wacho ni abo luwe koso kabi luwe. Nikech koko luwe to kata Dorcas ndik barupe adi, ne wach weche adi, ne ng'ad rieko marom nade. Ka ng'ama onyiso gigi ok winj wach, ite odinore ne chik, to pod wabo bedo gi changamoto maduong'. Ka pod ji bro dhi e doho mondo okwedh gik ma sirikand Ruto otimo. Willis Otieno bende leronwa kido mar Attorney General ma oganda jo Kenya dhi yudo e bwo telo mar Dorcas Agik Oduor. En ng'ama tiyo matek, ojatich matek. Koro ji bro neno ng'ama wiye ler gi ng'ama jatich matek. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola moro e gweng' ma Kiamachogo e Bobasi County ma Kisii omuko od wuodgi ma orwombo piny tok ywaruok bet e kindgi kod wuodgi no.
Arati Momanyi ma en wuoro mar yawuoyi abich kachiel kod min ode nomuko od wuodgi bang' ma giwacho ni wuodgi luongogi ni jojuogi. Kaluwore koda ruoth ma gweng'no Dickson Omaywa mane waloso godo kokalo e ong'we yamo noleronwa ni anyuolano osebedo koda ywaruok ewi kiewo mar lowo ma kinde ka kinde, wach ma bende osekelo kethruok mar arita kwe. Hii watoto wawili waiko kwangu wanatetea mimi, na hii wawili wanachochea huyu anakuja sumbua mimi, wanataka uwa mimi nihame kwa boma yangu. Sasa ndio mimi nauliza serikali, tuna mtu anahamishwa namna hiyo? Tena nauliza, mtu anaseeka ni mchawi? Hata wewe kesho ukiseeka utaita mchawi uolewe? Mpaka naenda mpaka wa county commissioner huyu anaenda kushtaka nini askari ya Musalia ati wanampiga urongo. Sifiba iko na majini gani manaweza huwa mama? Bwana muone anakonda namna hii. Hiyo ndio vitu mimi nauliza kwa taratibu tu, kwa kinyenyekevu wa serikali. Mwenye kuseeka anauliwa. Sigana no bende bakorotero wa eyweyo marwa makongo e wechegi manyien mago imorero kamana hinya architecture kwa kelo manonya kwara nyapi mar Kadongo Suri School wachoni Ramogi TV kelo no weche manyien yo makare kabisa ke kwa hayo maber ni jaduong Enos Olak Okungu to gijo keyo nyangwen SDA Bangalore alam mar kiche marge mano kanyero dieching makawuono machielo mabende aneno kendie inyisa ni abenda luo weche manyien makare kabisa kantiere county no Masia katika mano kimia nyingi ni ngawa ote machielo mabende donjo kendie iwacho ni aluo weche manyien ka uwoka e chuny boma ma Homa Bay kendo amor koda Ramogi TV ro kamana inyo wabende wa mor kodi ka bende wadhi mane yweyo machuok ka duogo to wendo wa mar mine wacho osechopo studio kendi wang'iyo weche go maga telo ma joma mine pacho kendi okenge mabende osego kod rem mabende nitiere mowinjo bedni iketo kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design
uchenj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lynn Ramogi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Piny Kenya osegoyo kang' e chwalo telo mar mine e pewe mopogore pacho kae. Nyaka sani piny Kenya dhi bedo e historia ka Dorcas Agiko Duor ochamo muma kaka ton jenor mokwongo mamiyo pacho kae. Wantiere bende kod ogai mar doho kod jalupne magin joma mine. Kamano bende kwan governors mamine osemedore ka sani gin 7. Kopogore gi mae, jotend migepe mamine bende kwande medore. Magi duto timore kata bed ni chik mar 2 ewi 3 mar telo to nyaka sani pok okete chik. Mine wacho kawuono wanono tend mine pachoka kod dongruok margi e pewe mopogore ka wendowa en Nerea Okech ma en jolony e weche mag tend mine. Erokamano ahinya Nerea kuom tudu kodwa ndalo mang'eny kabisa. Erokamano Jael, en morna mondo abed kaka wuono nikech gik motimore e Kenya sani kiwacho tend mine miya winjo ka an gi mor gi ilo mokalo e chunyi. To kata kapok awuoyo adwa naor puoch gi pak kabisa ne moyier gavana marwa Gladys Wanga ene mowale kaka jakom mar ODM kendo mheshimiwa Milly Mabona owal kaka whip e od bura deputy deputy mar ene whip mar minority to kendo mheshimiwa Rosa Buyu ene mowale kaka secretary mar political affairs e bunge. Magi gin telo manyiso ni kama wadhiye waneno ka wanyalo chopo. En mor na kabisa Jael kaneno ka gigi timore. Nikech gini ka warango chien nitiere kombe moko kaka wacho ni jakom mar party nok mi ng'ama miyo nirito ni omiye jalupne kata positions moko. Gimoro ni jalupni chalo gima kom mar jalupni nochwene ne mine. Ni chalo ke gima kama dichuo ka dwaro kom to wacho ni kara mondo mine gi oling kik go koko. Wamigi jalup. To kendo gima mora mogik ni Dorcas Oduor, mama ma osetiyo e yalo e Kenya mzima ma dhano ng'eyo. Mama nego bed nosebedo kata mana director ma public prosecutions. Mosebedo ka rito nyiso ni mine nigo teku mar telo to kik waduoko teku chien. Nikech telo mari biro yudi. Sani piny no dhi mo oluoro. Moduogo mochopo kama koro Dorcas ema bedo attorney general. To nikech osebedo kacha to osetiyo to osenyiso kit telo monyalo kelo kata ka ok en ng'ama miyo ing'iyo tende. Omiyo na mor ni tend mine en telo ma kowuok maber to nenore kendo jiwo joma moko ni mondo chako kawo mine moko machielo owal. Mane morna kata governors oyawiyo gima mora kata gi governors masani wan gi G7 motigo governors moyier 7. Ng'eni kinde ma yiero mokalo ne wan ga 3 kende. Sani 7 gi ochako kawo kang' mamalo mowacho ni we koro wabedi kanyakla. Omiyo mine gi nyalo ng'iyo ni e od bura kacha onego watudre gi mine adi nikech oyier gi 29 to kwachak wamedo gi women rep mobiro to gi mon mogwel dang' wasero mbulu nade kacha mondo paro moro ma wacho ni osir tend
chik moro mar kar mine cha Odhi malo. kato gibende gikawo teko makanyo bende wadhi miyo matut odwa wadoga ni chien ang'e ni Dorcas Oduor pok ochamo muma to mano kende gimodong' mondo ocham muma wang'iye e weche mag chike kendie koro ko okawo Attorney General wantiere kod Martha Koome kod Philomena Mwilu magino gai mado kod jalupne weche mag chike bende ing'e ni e kinde machien osebed king'iyo ni chike ma pacho kendie osebedo ka thiro joma mine bedo gi ji adekni wacho ni gin kore chik malo kochacha ere kaka mendie wawacho ni nyalo konyo dongruok ma joma mine pacho ka gi pacha wasebedo gi jatelo e doho maduong' to gi jalupne to gima pod hinyowa en niya pend chike moro manonego bed ni ikalo e od bura cha pok ochopo to mine gi sani koro chako yudo sir makende mana gi mama ma Kisumu County an kipenja tadwa ni mondo Dorcas Oduor kaw wach mar pend chike ni maduong' obed gi agenda mare mowuothogo nikech owach niya broad based government ma wan go sani en obiro mondo los kuonde mane ng'ikore mondo obed e yo makare Dorcas da kwayi mamana kaw wach mar pend chike mar mine ni ka nitie giminyalo timo ne mine e Kenya ka Dorcas en mano chamo bura tidhi kineno bura midwa mako sani wane toki kaka mine muma ma warito idhi chame nikech waseneno kidayo dhogi waseneno tiji imiyo mong'eyo tich kendo kata ni idayo dhogi e od bura jo Kenya te nonywako ka wacho niya mama ni oromo mine moromo e mwadwaro ibiro kelgi nang'o mine moromo gi makikwarit broad based mukelnwa miyo moromo nyiso ni G7 nyaka koro konywa ere to G7 kendi ero giseloso riwruok margi mano Governor Saberio ma pacho kendi giseloso riwruok margi mar G7 giwuotho gidhi kuonde mopogore to bende e sama G7 gi nitie riwruok ma joma mine nitie achiel kuomgi kaka romo ma gintiere godo Machakos achiel kuomgi onge mano Kawira Mwangaza Mameru to bende waseneno lweny makinde ka kinde en impeachment idwa gole e telo kinde duto te Jael adwa ni mondo wabed ka wang'eyo kendo wayie ni kata mine mano donjo e telo mag governor gi kama no makonegi motegno ma gidonjo en political party no makonegi motegno kabisa mo walogi mo chako wuotho negi e piny mondo sir tijgi maber ma yande gitiyo mondo giyudo mbulu emomiyo wacho ni oteku mar chama mar siasa konyo tend mine nikech wang'iyo kata mana mar Kawira Mwangaza ni mama ni nyodhi mo ng'ado kind joma chuo to no ng'ado gi kama onge gi chama no donjo kaka independent to mama ni kodonjo to jo kama Meru ne pok oyiero dhako governor kata king'iyo kaka ne giyiero mine kata mane bunge ne en pek mokalo adwa na kwa nikech okane siasa gi matin nikech ne giseyiere ne giyie kode an gima ng'eyo ni ng'ama miyo kanie kom to kata makosa moro matino make en makosa makoro dwa nyenyore lela idwa go e koko inego ng'a itimang'o nikech ing'ama miyo omiyo koro nego walos niya wabidhre moloyo kata ka joma chuo bidhore to ka tek to timbe wa modwa ni mondo watim mondo mine moko yie gi telo wa kata mana chuo nyaka koro wadhi wadog chien wamanygi iwacho ni ng'ama dhako ja kisera anto da kwayo mine ma Kenya wuoguru woko mondo dhu bed gi kisera ne mama cha nikech mama ni kolwar to G7 koro kendi G7 mano losi en G6 to kendo gima duong' mogi kadwa na kwa ker President William Samoei Ruto this is a direct message to you please intervene personally in the issue of Meru County and save women leadership awacho negi kizungu mondo winji nikech mama chanyocho osedhi mogore kuome motenore mowacho na tiyo kodi e chama nikech gimaber ni G7 ni en mine mane ne chama mopogore opogore
to ne gibiro kanyakla nikech ging'iyo niya oyieri e UDA, oyieri e ODM, oyieri independent, wan mine wan kanyakla kendo tich mineno no otimore Machakos cha nyomora nikech bedo ni G7 nitie jo Kenya biro neno ni tend mine omakore to kendo ne gitiyo gi G7 mane gitimo Machakos cha mondo ginyis tich mama tiyo kendo ka gichako gimolo Kwale ka achani kacha gidhi ng'iyo maro mabeto koro ni elela maro mabeto nenore nenore alang ayanga nikech wang'eyo tich mutiyo to ka ok yot wasiru telo nikech kama wantiere ni pod wan mabor Jael kata king'iyo od bura ma wane gi kuonde miyiere ji gin 290 wan mana gi mine 29 kende kwan tamalo 10 manotin kiduogi ng'iyo kata mana county assembly mine moyiero gina 115 to kombe to gin 4,100 mano kwan matin kabisa ino ni koro county assembly ochako gwelo mine mokalo 610 mondo koro kwan gi obed malo to wato konego bed kamano onego bed ni yiero awinjo kiwacho kanyero ni chik ni nyaka lok don buche nyaka koro lok wacho ni sami chwalo nying jod bura to konge mag joma mine kaito boko gi kuonde mipongo nikech thothne to itero nying joma chuo kaito wacho ni we wapongi nying miyo ni wapongi nying miyo cha giwacho ni mawinjo koro loke mondo nying joma mine ema kongo chwal kaito modong makoro ipongo mondo mi koro joma chuo kata kamano Nerea bende kuonde moko be iseyo joma mine wacho ni dibeni gibeta girito mondo migi ging'eyo ni nominations biro iboket nyinge ye kanyo Jael ano kabiseyo mine nikech kama mino ae bur an ka nyisi kumae to kendo bor mokalo nikech ang'iyo niya mine oa kamae Jael an nyicha an mama mobete ot maonge tich maonge otas maonge gimoro amora igni mokalo 6 to an higni 24 an gi nyithindo 4 to bang'e no tachaka wuok ma chukora ma adonje tich ma adoke sikul mopuonja malong'o ma chako tich ma chopo kang' makoro ananyalo rito muom ne kembe madongo omiyo Jael mine temo ananyalo nyisi ni kata mana Kisumu County king'iyo sani ne giyiero od bura matin mar county assembly ne giyiero mine 6 to mano pod tin mago mine mano wuok kaka kech mine mano yangore mondo oyiergi thoth molo kanyo mine mane dwaro governor mane dwaro mbunge kata nyicha dwaro to ne okayudo mana thuolo to konyiso ni koro waloro ni koro mine mano koyudogi ok chak duogi mondo timre nade obi nikech mine ni goteku adieri joka ma wakonyre uru ok wawach ni chuo richo chuo ok nyatelo to gimwa wacho en ni dak konyruok to telo inywako ne lwedo to telo en dak kata Kenya ka nodhi matek mochopo kama koro piny ok ritre no chopo kama koro nyaka ne nywakne mwadonjo gi broad based obvio mane kama ng'eye nikech kako odonjo ne jopiny kama wantie ni nyaka koro nywake uneno kuonde ma mine tie wano mabe wamor nikech wan gi mine mani od bura mine 3 tineno kaka gitiyo Dr. Ivo Baro mako education matek kabisa mheshimiwa mili to kiyudo ka yale od bura tipenjiri to ma noa e polo koso noa kanya koso ma e polo makoro mili miyo wakanya mheshimiwa ni bad girl mheshimiwa gogo to kakore yudo ko mako dano mafuanda katiyo mochako duogo yiere Nerea nikech sawa dhi karumo e tijni e chwalo tich wantiere koda jotend migepe ma bende odonjo manyien to ahinya wadwa ni mondo waket wang'wa ir jotend migepe ma mowal mamine ma odonjo Debra Baraza mantiere migawo mathieth wantiere gi matudruok Margaret Nyambura e kind mamoko ang'o ma bende inyalo nyisogi kaka gichwalo tijegi mondo ing'e ni sama koro iketo ikwano ni ng'ama tiyo maber cha ng'enyne waneno ga Kithure Kindiki gini ng'agini wadwaro bende nying joma mine kanyo gitim nang'o dakika chiel ka watieko gimokwongo anyiso jo Kenya ni bullying manyoche gitimo ne mano gwel Soipan Tuya
Mheshimiwa, I am very sorry. I apologize on behalf of Kenyans who bullied you when you are nominated. Gik makamago konego watim. Tend mine dwaro ni mondo sir. To kagise donjo kacha. En gi lonye mokete kacha. Lonye mokele. Nikech nyocha uneno kako tiyo. E migawo mayando ketecha. To sani osako yudo migawo machielo. Mabe en kom ma ok yot mondo mi ng'ama mine. Nwaneno Recho mamo kacha. To kama koro wanitiere kar thieth ka. Wayudo daktari. Nikech Kenya ne ji owacho ni miwa uru ng'at manigi lony ka. Ne wayudo daktari. Koro jomanika baraza kako omi telo mar thieth. Hado ni mondo tigo tekune kaka daktari mosomo thieth. Mondo losnwa kar thieth. Minegi wakwau, the women nominated to the cabinet, perform exceedingly well. Because that is the only way other women will come in and make sure we get a lot more women. Giyaw. Kendo na wacho kamano gi dho wagunda mondo giwinji nikech ok gin joma koro. Ok giwach dhok mwawacho to nitie kamoro manyaka angi kik negi mondo nyisgi. Mondo ka ango migi mato ging'eyo ni kara kaluo kacha be wang'iyogi. Governors wa gitiyo to wadog wasir koma gintie, wabunge wa gitiyo to wadwaro mang'eny. Kik wawach ni oma bene oyier mine adek koro wang'adgi kanyo. Nyalo medore. Wadwani mondo medgi kata gichopo aboro to medgi ameda nikech ginyalo. Erokamano ahinya Nerea Kech, kendo moro kaka pile mar bedo kodi kendie mi mondi imed miyo pachi e weche gweko mag atenda joma mine. Mano ema bende ne wantiere godo e chenro ni mar mine wacho. Kik idhi mabor, pod wantiere koda weche manyien mamoko ka waduogo tok dakika matin. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo, usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to
to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nonenore ni en gi gik moko duto, ngima kod dala maber. In sawa, in kare. Oh, sasa, sweet, abo misi. Kata kamano, tugo mar wuon kod andhoga chakore. To anyisi chieng' moro atieno, chieng' moro. Chieng' moro. Gimoro ne nyise ni weche ok dhi bedo maber kaka ne oparo. To akia. Lakini nitiere ina feeling ma nyisa ni otimo gik moko beyo. Kaka kinde medo kalo, ne ok ong'eyo ni adiera ne ni machiegni kode moloyo kaka ne oparo. Matokoro wachman, matokoro atieko nang'o, achako nang'o. Ne Atieno Jabayo, mana e wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo opidh bel e seche ma koro nitiere lokruok mar kor lwasi kaluwore ni bel en kodhi matimo maber kata kinde ma koth tin. Jojuma leronwa thoth kuok e kaunti ma Migori. Koro thiro chendego mag pur e pacho kae. Moko kuom kothe mane timo maber e gwenge moko sani koro ok tim maber nikech koth mathoth kata oro ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Mayos mionweng'o mag jopur mathoth osedok piny e kauntis mathoth kaka kaunti ma Migori. Piny owacho ka otenore, korego moko mago mag piny owacho sani temo kete tim chendego mag pur ma bende nyalo miyo jopur nweng'o maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Ere kaka wanya timo agriculture mamiyogi ohala kaka mamiyogi ohala? Puonjruok ma kawuono ne wayudo en mar regenerative agriculture, kaka wanyalo rito puothewa ma wayud yuto maber. Achiel kuom gigi en kaka wanyalo loso yath ma wakuoyo ne e alot ka watiyo mana gi kitungu mar tedo, kitungu saumu, tangawizi gi sabun gapilo mondo mi walose pesticide. E kaunti ma Migori, pur mar bel en achiel kuom mago ma ijiwo kod piny owacho, rowego moko mago mag piny owacho nikech bel en kodhi manyalo timo maber kata ka koth tin. E bwo chenrono ma ong'ere kaka Global Labour Program mane ochaki higa mar 2013 e kaunti ma Migori, moko kuom jopur e kaunti ma Migori to ahinya gwengego ma yudo koth matin kaka Sabkono Manyatike osudo jol e pur mar bel. Kane program obiro ne warwake nikech nyaka nodonji, program osemiyowa choro weche mag chiemo kendo sani koro wan gi chiemo e udi, wasebedo gi chiemo kendo wasebedo kod pesa kwasepuro bel bendwa ni wanyalo use wayudo chiemo. Wa empower mine man gi ng'ol gi mine ma ok nigi ng'ol e yorego mag pur mar bel. Wayudo ni mine obedo hindered gi cultures magwa ma ok ginyal puro ber, tamogi nok gi pur nikech luwore gi warango nyaka ni to seche ma gin e dwe ok dwar mondo gidhi e puodho nikech iwacho ni bedo ni gidhi e dwe wang'o cham. Wayudo kama ni onge gima dwe gi bel kaka giromo kamoro achiel. Jopur ma oting'o jende, mine kod jogo modak kod ng'ol maromo 100 igeto e bwo chenro ni mar pur mar bel e kaunti ma Migori. Program mar pur mar bel ni en o target ng'ano endo man gi interest e pur mar bel. Onyalo bedo en kaka an machung'ne. Grube bende odil godo ka grup moro chokore kaka jogo mong'ol. Ka opogore kod pur mar bel, jopur bende ipuonjo kaka ginyalo puro ka gitiyo kod mbolea molos nyadala kaachiel kod kata yath manego kute cham magiloso giwegi. Puonjo kaka wanyalo loso compost manyiwa. Ber manyiwa ni omedo ndhadho e puodho kendo ok orum piyo. To berne ni tuoche ma mbolea mar chemical chakelo ma athiedho kaka kayongo ogole puodho. Kaeto fertility bedo malong' e puodho moloyo mbolea moro ma wanyiewo e nyaduka cha.
Mar nyaluo ma waloso ni inyisowa ni en obudhe puodho ndalo mang'eny to onge side effect. Piny owacho rowego moko mago mag piny owacho wacho ni ka opogore kod pidho bel ma ichamo, jopur bende koro nyalo pidho bel mathoth magiuso nikech chiro nitiere. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. E pau tuke ni tim mar Kenya Police FC biro chung'ne Kenya kuom thuolo mokwongo e tuke mag CAF Confederations Cup ka tugi mokwongo dhi bedo kiny Jumapil e kindgi kod Ethiopian Coffee. Tim no mar Ethiopia nomolo e pacho kae kogwen mano makawuono ka tugono kiny nogoya lap manyayo Nairobi ka tielo mar ariyo ibiro go e boma Addis Ababa chieng' juma achiel. Kaluwore gi klab mar Police FC giseketo ikruok makare ni tukego kendo ka giloyo Ethiopian Coffee to gibiro rado gi Zamalek ma Misri e tielo machielo. Ni experience poa pia kwa wachezaji na pia kwa club kwa sababu ni first time kwa Kenya Police kucheza kwa big stage. So I hope everything will go well na tutapata good results kesho. Tumejiandaa vizuri kulingana na ile time tumekuwa nayo tumekuwa na muda mrefu karibu wiki kama 3 wiki kama 4 tangu tushindilie kikombe Mozart. So nafikiri kujiandaa na tumejiandaa vizuri. Vijana wako ready, kila mtu yuko ready. Isipokuwa tuko na injury moja peke yake but lakini the rest wako sawa. Na game ya kesho tunataja ushindi kwa sababu tunacheza nyumbani. So tunataka mashabiki wa kuja kwa wengi waone mpira na nafikiri kushabikia tutashinda. Joloch mag Ingo Sevens e tuke mag rugby Kenya Harlequins odonje robo final madala Sevens bang' loyo joloch ma higa 2022 e Christie Sevens mano Strathmore Leos kod Mwamba RFC 17-7 kod 17-10 kaluwore kamano. E tuke mamoko joloch mag Kenya Cup Kabras Sugar bende nodonje robo final bang' loyo Kisumu RFC 19-7 e ka KCB RFC oloyo Homeboys 38-5. Catholic Monks Menengai Olias Nondescript kod Masinde Muliro University bendo chopo e robo final. Jess Njoroge no dhi nyime timo maber e tuke mag Masters bang' yudo midila mar bronze e ng'wech mar mita 5,000. Juan Luis mawuok Mexico ema notieke thuolo mokwongo. Njoroge notieke thuolo mar 3 bang' tieko gi dakika 14 gi second 29.44. Pedro Yavia ma Spain ema nokawo midila mar silver. Simon Losiaboy kod Joshua Kipchumba biro chung'ne Kenya e ng'wech mar mita 8,000 ka jotugo ariyo go duto nigi geno mar yudo midila en mita 100. Nyuoli kwayo mondo ojiw nyithindgi mondo donje tuke manyalo yawo pachgi e sechegi mapod olor skunde ne tam mar 2. Jota tuke mar Martin Owiny Tournament wacho ni tuke makamago konyo e geng'o rowere donje timbe moko mag machienglo. Tuke go gin kachiel gi adhula mar kor gwenge ma bende emiwacho ni thoro keto jopuonjre modich mamiyo pachgi ok nyal paro donje njore. It has promoted peace and coexistence among the communities. We've been here over 10 years hosting this tournament here. There are many giant players who have come from this pitch, this Masoge here, to big teams in the nation. Mheshimiwa Martin Owiny ni pongezi yani kwake kubwa sana kwa vile amewezesha hata watu wengine labda yani mayatima na hata wale wenye wazazi wao hawajiwezi. Amewezesha yani kuwachukua wengi sana saizi, wengine wanasikia wako mali fulani wanasoma bila malipo. Na hata wengine hata walemavu kuna ni wengi sana. It has been a beneficial tournament to the community
One, it keeps the boys, girls, and any other young person busy during these holidays, so that at least we don't indulge into other unnecessary activities. Last year, they were quite in secondary schools and colleges just through this tournament. Gonde ariyo manologi jotugo Diego Yota kod Mohamed Salah nokonyo Liverpool yudo loch mar gonde ariyo kuom nono kane giloyo tim mar Ipswich e nus mokwongo mar tugono mar EPL. Timbego notieko ka gin amodhi nono.